Tend boma ma Kisumu olando loro moko kuom apeyni e chuny bomano ne nyasi mar juma manyien midendo ni K-Fest. E andika mogol kod jatend boma ma Kisumu Abala Wanga owacho ni nyasi no biro timore e kind apeyni ma Oginga Odinga, Jomo Kenyatta Avenue kod Ang'awa Avenue. Johala omedo ni biro yudo thuolo mar uso e geng apeyni go ka nyithindo bende biro yudo thuolo mar tugo e Central Park. Weg nyamburko ema ok bi tiyo gi apeyni go e kinde ma kind tarik 24 kochakre saa 8 nyaka saa 12 tarik 25 kanyakla kod kochakre saa 8 Jumapil tarik 31 nyaka saa 12 tarik 1. Welo moa Nairobi, moa Mombasa, mabiro dala Christmas, mabiro Kisumu kaneno wedegi gi jo Kisumu City, warwakou, warwakou Oginga Odinga Street, Jaramogi Oginga Odinga Triangle. Waselore, waseketo tents, kila kitu. Biuru ucham miel, biuru ucham ngolo. Wan gi wach mar pidho nyithindo Jomo Kenyatta Sports Ground on 26 gi 25. Wan gi cultural issues. Wabo time kama, wayawe kawuono kendo tarik 20 31 be wamoke. En injili kod chamo ngolo gi lemo gi gwedho city. Warwakou kabisa. Wan kae nitie thum 24 hours, nitie jomokelo restaurants ka, moketo tents ka moyawo kar math, nitie kuonde mag chiemo nitie, nitie rierruok ka, nitie ng'erruok, nitie chamo raha gi ngolo. Gi Kata obedo ni kwan welo mathoth timo limbe kadho wadh nam chumbi, jogo